mo, mokel manyien. That is CBE. Curriculum, I mean, competence-based education. And I think any man obiro, even as a country, kirangomos, you are not prepared. Ahinya. And that's why katana ini ama an, katana winje wano wegi. Doesn't moko en janyuol won kata ko pod nyathi obiro ne kod gine go. To we are just blank. But on the other side, and give a better because it's based on practicality. Practicality ngenye. That's the beauty of it. And kala indi kapacho sa nwang nini nyalo to mana arts gi, it more sciences, gima chalo kamago. Opogo the same thing. E kore gen kanyo to better no better. They got it right. But aparo gine was not to public participation. So that one is the nitty-gritties. And to I mean, what as a parent input mari probedo mane. Nyathi bedo nade. Then another bit mabite mokelo in much more the preparedness in terms of the manpower. Jopuonj. Yes. Jopuonj. You understand? Gilony margi. It was so rushed to an extent kasa ni koro eka jopuonj ni koro temo catch up with the system. Yeah. Koro kanyo be that challenge. And we encourage the government, serikal mondo ensure ni gine they equipped jopuonj to able to mondo ntiwagi kik ben mokwongo gi biro bedo half baked. We are like gine dano kidwa to gine ma dano nikora kidwa no jogo tema no jogo chako go experiment ni bande go jogi gine go then okabi konyo the face mokwongo or the loss mokwongo era no serikal onego ket maino mare wach matiego jopuonj apart from tiego gito and even the numbers because seche molo seni even the teacher student ratio is one thing. Yes, jopuonj do ka koro seche moko japuonj gi nyithindo mopuonjo iro ka seche moko no wuon because jomosomo gino ten jomose they undergo this training mondo puonj nyithiwagi the number pokoromo kero ka the bit kind of overwhelmed in terms of imparting now knowledge to yawagi. So one challenge mantie ma serikal onego work on the numbers then now gina margi onego biwa yawagi jopuonj gi enough ginego onego gipuonjgi gima lony mowinjore. Yes. Am I imparting knowledge from gini wegi to nyithindo. The other bit makoro jonyuol en gine. Because I talked about that preparedness in terms of koro jonyuol ne nyithindo gi. Iro kasani especially gine in the rural setup mana ki winjo page acha. Yes. Iro kantie gine gima koro idwaro kuomi ka janyuol. Now and then idwaro ma tikele idwaro ma pio. Koro seche moko an ko pono ki nyala avail that for your for your child. Yeah, then it disadvantage. Yes. So kanyuma jonyuol from the word go are the issues. Ito kanya thio chegi moko mabende kitabinyeo gigo seche moko then maybe you have to travel to nyaki iringi di maboro eka inwangi ma gibedwaro. Yes. Tinja poju tiyo kasa seche moko eri ma nyaka dwaro eka nyathi nyalo nwango gimoni obini eka japoju be nyalo puonji. Yes. So once we get those ones right then aparo ngine but which might take some time. But it was a good idea. It's based on practicality kanya maherego. Nyathi be somo gine okay na nidhiro jin dhano dhi. Nyathi somo gima nyalo konye future then obedo focused. Inato kama mara mpira ni tapro dhi kode nyaka gine kucha. So I think gine will be eventually gine obedo maber. Okay. Yes. The impact and